Duale osingo ni migao mar thieth tiyo machiegni kod migepe mopogore maneno ni achiedh nade motenore kod okumba mar thieth mar SHA otieki. Duale oloso e kaunti ma Mombasa e romo mane obagi kod riwruog lakteche mar KMPDU magi jabago higa ka higa. Romo no ywayo jokanyo mag KMPDU mawuok e gwenge mopogore opogore mar hingo higa achiel chakre ne ng'anyo mar tipo mar ndalo 56 mane obagi kod lakteche e pacho kae. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. E romo margi mar higani, romo mag jabago higa ka higa, riwruog lakteche mar KMPDU okwayo migao mar thieth mondo ti kodgi machiegni mar tieko ng'anyo ma kinde ka kinde. So we are asking that from this engagement today, that the delegates have listened, the delegates have been here, that can we forge a partnership that will ensure that the many strikes that happen in the counties comes to an end. Jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela wacho ni riwruogno chano ng'anyo e counties 18. Kata kamano, nitiere counties ma ng'anyo dhi e nyime gi sani. NEC declared and approved strikes in 18 counties that I was to mention today. But because I have to honor your presence, and I have to honor the presence of the governor, we will postpone releasing the strike messages with 2 weeks. But we ask you that the strike of Kiambu that is to commence soon, Governor, and CS may intervene. That we have strike in Kakamega and strike in Marsabit. You are coming here today, we believe, will call those strikes to an end. Koloso eromono, jagoro mongirore bwo migao mar thieth Dr. Ouma Oluga bende okwayo lakteche mondo kik nind e tijegi, ahinya to e kindeni ma piny mangima tiyo gi yore lony manyasani e tayo tijegi. The social health authority that has been put forward to us has a lot of opportunities, the digitization. We have doctors right now unemployed, and I was talking to my professors last week and I was asking them, you can't call yourself very successful as a professor with a clinic when your younger colleagues are not employed. What's your solution? What's your knowledge? What are you putting forward as a policy? Because the only solution can't be that the government has failed. E okang' mare mokwongo mar loso e romo monyondo lakteche mawuok e bwo riwruok mar KMPDU, jatend migao mar thieth Aden Duale oyango ni migao mar thieth tiyo machiegni gi migepe mopogore opogore mar tieko achiedh nade e wi okumba mar thieth mar SHA. It is inconceivable that those who deliver care cannot themselves access quality care. I am working closely with the Social Health Authority, with their chairman is here, the Digital Health Agency, the Council of Governors, the Ministry of Public Service, and the National Treasury to resolve these issues immediately and decisively. Duale bende no wuok tung' mosugi kuonde tiegruok moko machiwo tiegruok mar thieth kendo sebedo ka kawo jopuonjre mathoth moko luwore koda nyalo magi. Delayed posting, inadequate supervision, and what I call oversupply from our institutions are all part of the broken pipeline. The truth is, we are seeing the effects of unregulated expansion in training institutions, some of which admit over 4 times their capacity. You cannot commercialize the training of doctors. Romo mar riwruok mar KMPDU manochakore ayanga chieng' tich abich mar jumane biro chopo giko mare odiochieng' makiny. Ka thor wach maduong' e romo ma higani en neno ni jochiw thieth odew wengegi chutho to kotenre kod ratiro magi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Riwruok e wi lowo mar pisi machon mar gwenge mag Nyanza mosenendo Isaiah Cheluget okawo yo